Oyawre nyakoro mage jwan kendo machiegni koro wacho waseka uyweyo gazeti siwinjo ka gik motimore koro darangane ni chal mar piny Kenya to en nade okinyi ma kawuono machiegni nyinga Cleophas Oluoch chenro en maru piny kochako sani nyaka saa 2 ka wachiwo thuolo ne Victor Otieno maka Juma VOJ mondo dhi nyime gi chenro mar kaka wanene kaachiel kod joma moko madhi chopo kanyo koro saa 2 nyaka saa 4 mar okinyi. Sani wachako kaya ni jalony wechego mag siasa janon weche siasa mabedo go e kinde machielo bende Ramogi TV machiegni en National Dongo. Sana Cleophas. Thuolo machielo moyudo ka mar twak bende wechegi chal mar piny Kenya ni gik mage matimore wechego mag siasa wechego mag dongruoge mag kor gwenge kago tarumin gigo bende mosebedo kata katimore weekend mokalo kata kamano weekend ni chalo nade kaka sani wachako juma manyien. Weekend ko de marach kipacha okaneno ka gimoro marach motimore en mana ni ajali moko timore moko neno maber nitie joma notho Tito Ndei kia Mombasa nitie jomoko bende mano oginene oinyore attack mar mifar motho olalo ngimagi e security attack otim gi bandits malale kwanji manya kadho 7 koro en kuyo lakini wale moni wachak juma ni gi teko moro manyien kod at least kawan gi moro ni wadhi mbele ka koro ok wadhi bedo gi ywak moro maber gi weekend ni kata kama inkelo kanyo mar wechego mosebedo kanyo kamuoch mago be moko madhi bedo korango kinyi makawuono chal mar arita kwe alworawa nitiere ote mar jatend piny Kenya William Ruto ne migepe mopogore mag redo arita kwe ahinya alworawa mar piny Kenya ahinya jogo mantiere ho mar okak kamachielo bende madano wamaka pok wadonjo ote mar jatend piny Kenya kanyo nitiere wach masani koro kanyo wacho ni osebedo komako chuny oganda ahinya kaunti ma Makueni nitiere masira mar apaya manotimore kaunti ma Mabei kacha apaya no mochomo Rodi Kopany mano ke wuoka e gwenge ma Mabei kanyo bende nitiere mane e olalno mar Ujo nitie jogo mano wito ngimagi jariemb apiko mane temo kalo trailer kaeto bang'e owito ngimane kaachiel kod jalo manoting'o masiche mag apaya gi ma ok en mokwongo ma waneno ka thuolo mar juma mokalo wasebedo kacha ka waneno Uganda mosewito ngimagi mano mona lando ruchi manyoro kende ji 6 nitie kuonde ma ji 6 owite ngimagi kayudo kama chielo kanyo ka ng'ata achiel kata ji 2 owito ngimagi masira nitie moko bende moko alandi mabende otimore kuonde moko inyalo tim ang'o mondo bed chenro gi duto awacho ni nitie migepe mopogore marango chal mar wach Cleophas en gima rach in fact ma awacho ni weekend ni ok obedo gimoro maber kata ka wachako juma to wachako juma gi kuyo wani ni ok otimore kaka nwa geno nikech joma mowito ngimagi nitie jomoko mano modepend kuomgi gichiemo gi nyingi to kata jomoko be man gi lek mopogore makoro lego kendo odhi obedo gimoro nono kendo anya paro kata ma dala anti dala by the way Cleophas kendo kelo Moscow from Mabei gi Moso ya koro kata ma dala ana jali notimore ka neno ma kada do ni wantiere wuoth to lakini en gimoro marach ineno kada kaka ji timore ndara oken nitie bad migawo moro mok tim tije nikech ineno kada ka nitiere chike mano kel mar joriemb apiko kaka onego bed ni girwakore kama onego bed ni giringe kaka giting'ore gi joma giting'o e wuoth nitiere mbekni moro momiyo gik magi koro bedo mang'eny koro apani magi bad migepe mochung' ne mokwongo arita kwe then argine mar bedo kichenda e apaya nitie ka ok gisebe ka gitimo tijgi e yo moro mowinjore kech thoth kineno en joma koponi unandare ochiwo ni gitimo kara check up moro to gima gipenjo ni adi mantiere mondo migolo weyi koro ok en gimoro mosebedo maber wadwa ni mondo jogo tim tijegi kaka dwarore at least wan ji mang'eny ma wito ngimagi at least odok piny to weche mag puonj mag joriemb apiko joma thono ka masira ma kama gitimore gin ka jogo mawacho ni nie set en mana serikal kacha mochene ago set matin ka ikawo apiko mar owadu ichopo go ndara kacha kendo koro kimarket en mana ng'wech ma koro imako go kacha ka iwuok gigi duto manya bedo ni timore inyalo genge nitie weche mag tiegruok bende giro tiegruok moromo kata ka en moro wacho ni puonjri kawuono e ndara tiwuok idonjo e ndara kia chike go mantiere kacha monego bed ni riti e kinde mantiere apaya ahinya be kata king'e jali matimore mang'eny gin jok mombeko tolo yore mar kineno kata kinyalo temo no ndachgi ok gin jok mong'ere ni gitimo training moro maber mowinjore kod riembo e apaya to bende kata king'eyo rwako margi ok girwakore e moro mowinjore ni onego bed ni girwakore sama gintiere apaya to kineno jogi ng'ato ka dhi ka apiko awach ni adwa tiyo gi ranyisi mar apiko kata bed mana gari wasebedo joma nigi gari kod maonge godo ng'ato nyalo nyisi ni omera miya gachi ni adhi amo gimoro piny mwalo kae to kata mana piko to en ka okawe no ng'e ni moro nitie kuome
koro daringe matek orie matek to weche yano ma koro kelo ajali dhi bedo ma koro ng'ato yudo ajali. Koro gima chalo kamago no bende nitie yo moro ma be ikelo ma at least ka ng'ato chako riembo mapiyo kata riembo gimoro to ok en ng'ata ma kata kuoni yo maki wang'a yo to nyaka bed ni in gi license mowinjore kata ng'at moro manigi tiegruok moro madwarre e area midhieno. Mana kamano nyakoro moge jwang'o medo chwalo otewa mag lit kod kuyo ne jogo duto bende ma owito ngimagi e kindego mag awacho ni masira mar apaya no mago osebedo kanyo katimore e weekend mokalo ni. Wakwayo bende sani ka nyithi skul dok e sikul odiochieng' ma kawuono gintiere kendo gintiere oko kanyo. Amed bedo akicha ni mar miting'o kanyo en ngima dhano, to ngima dhano ni bende nyakoro moge jwang'o nyaka par ni ochalo mana maua, onyalo podho to kano dog kendo. Koro wariemburu e yo makare, jogo mariembo, jogo manie ndara wawuothuru ka irango gigo matimore alwora mari. Kik beda ini wuotho ka isiko wi, inya bedo ni keto mana gigo ma iwinjo go thum e wi ahinya mokirang ni ang'o matimore alwora mari. Nyalo bedo ni ogoni kata hon kacha ni mondo misudi. Nitiere gima biro mapek, ma samoro osegore piny to biro kama intiere. Okiriembi, iwuotho. To kata kamano inyalo wito ngimani e kindegi mag iwacho ni kinde ma intiere wuoth. Koro amedo mana bedo akicha kora moge jwang' gigo duto ma itimo ng'e maber ni jal mantiere bathi, nitiere jal mogeni, nitiere jal mohero ng'at machielo ma iting'o. Wamedru bedo akicha kindegi duto. Mano chal mar piny Kenya. Koro waranga ne arita mar kwe. E o mar Okak kora moge jwang' weche osebedo mathoth. Machiegni Turkana East, mano sub-county ma Turkana East, weche mathoth obedo kacha katimore e county ma Turkana mantiere o mar Okak. Gino mantiere kendo jatend piny Kenya ne oloso kendo ne owacho kanyo ni arita kwe moko osebedo makare osetemo kendo obila bende onego bed kata ne yudo osara machalo nade, arita kwe onego bed ni chwalo yo machalo nade. E gigi duto en mar neno ni jogi duto bedo kod ngima moro makare. Nyaka sani obila maromo 8 ne ogol Turkana bang' monj makoch manotimore kendo okel gi buore Nairobi ka mago manowito ngimagi, mago kuom ji 11 manowito ngimagi mane monj makamano manotim kod jonjore. To kapok wawinjo kata gigo manotimore kacha, we waranga ne kaka ne jatend piny Kenya William Ruto ne oloso odiochieng' manyoro ka nitiere kar jot mare kama bende ne obage alam makende kachiel kod jodito mamoko mag sirkal no mar Kenya. Owinjo ne kaka noloso nyoro kotene kod monj kachiel kod kaka obila onego bed ni bedo. We lost several people and several policemen yesterday and day before in Turkana. We are doing what we must do as a government to make sure that we see the last of these kind of things. We are going to work as government to make sure that we deal with that menace, deal with that challenge, so that we can keep peace in our country and make sure that Kenya occupies the place, its rightful place in the community of nations, to provide leadership and to anchor the peace and tranquility of our region. I have given authority for the police to have their own budget. They don't have to wait for the office of the president anymore. Such challenges, they now have their resources and they can deploy them in the best way they know how. And I will be demanding of them results. E gigi duto, gigo mantiere kanyo nation, iwinjo kantiere jogo ma omonji, dak makare magobila, kuo mar jamni madhi nyime, mosebedo karocho arita kwe. Mane gimomiyo ji mathoth wito ngimagi. Mane kacha Kerio Valley nitiere kar kacha, kirango Turkana East kacha, jogi momonji gin jogo ma wacho jokuo jamni mano chopo kacha kendo ne otimo monj makama. Okang' ma sirkal kawo sani, gigo onego bed ni gikawo, onego bed ni itimo gi machalo nade. Cleophas kwa chako rango wach mar ku mar jamni. Te kata ko beso ber kitimo gi monj no gi iluwo ni bandits. Kora ken mago dholuo mage jonjore ma koro jonjore gi mae ok ewinjo maro mokuongo ni jogi timo monj aina kamagi. Githibedo ka gitimo ni kara moko wawinjo kata ka dire mane pod watindo. Ten gima pod dhi mbele mana nyaka sani e. To koluwore kod kaka arita mar kwe ma Kenya sani ok dang' wach nang'o ni akina nyalo wacho ni jatend arita kwe mar Kenya kae mano Matiang'i wuok mar omiyo koro gino timore mano ok anyalo wacho. To anyalo wacho ni gima osebudho
mondo mi wayud gima chal kamano. Osekawo thuolo Kenya kosebedo gi kwe moro maber e ndalo ahinya to diere siasa mano pare gine nya timore kan nikech mane kama ji kawe joma ochung'ne telo kata ochung'ne arita kwe tiketo kuonde mamoko to noko timore. Koro gimo timore ni ok en gimoro ma picha moro maber oneno mani en dok piny e yor mar security, lakini sirikal mokwongo ng'eni joma miyo arita kwe gie jogie kata king'iyo ngima mag jogo dako ok gin gima moro maber nikech mokwongo ni funding kende mimiyogi king'iyo kata salary mar jogie omiyo ng'ato nyalo dhi kata tich to en gi olegeya ok en gikruok moro madwarre cha to kata maybe onyalo bedo ni gi resource machalo kaka silaha gini inyalo miyi to ng'ato nitie jomoko madhi to kata bunde onge ginene onge research e iye. Koro apani owach maber ni onego bed gi review salary mar mimiyo polisi, lakini apane en gimoro makare kendo nyalo dhi konyo yo moro mondo mi at least njore matimore e yore mag kuo mar jamni gi at least odok piny. To kendo kata mogik maybe kata ke jogni nyalo bedo gi paro moro an kipacha ka aneno ber ka sani koro sirikal wuok tumo suo ne joma timo monj aina gi ng'ato kiwinjo ni en ng'ama jakuo jamni kendo gin ng'ama ok kwal kendo nego to kendo kwalo to kendo mano nyiso ni nitie joma ngimagi ong'ado machiemo gini machuok. Jogi onego bed ni sirikal yawnegi iluongo ni shoot to kill policy mako poni ni gima owinji ni timo gima chal kamano kata poni oyudi ten bunda ni direct mano nyalo mi at least jomoko nyalo bedo gi luor moko mar wuok mondo mi omonj tim monj e kuonde mamoko kod kuma jamni. Ting' jopiny nyalo bedo mane e rango ni arita kwe ni bende odok chien, wachno redi arita kwe kaachiel koda monj makamagi bende odok piny e gwenge ahinya mantiere koda nok mar arita kwe ahinya bende kirango kanyo Omaro kaka Omaro kaka ng'eni gima timore maber momiyo inyalo wacho ni ng'ato ok nyal bedo gi thuolo maber mondo mi at least arita mare oket makare en kamoro malach to kineno be security at least miketo kuonde machal kamago gin joko mathin. Koro ng'eni mano kelo tich mang'eny kata maybe dwaro mang'eny mondo mi odhi kuom japiny ni en ma arita mar kwe mare ma koro onego rango wuon. Kineno kata jok monegi yes nitiere jok mane nitie civilians, lakini gima wanyalo temo wacho ni koro sani en sama koro chopo makare ma koro ng'ato koponi owinjo wach moro amora mar ni ng'ato nitie kaka ng'ato nitiere e area gi ma timbe ne ok owinjore kata maybe osebedo kiwacho ni nitie tude gi wach moro mpango mar nyumba kumi cha en gimoro mane ni wach chon lakini en gi impact moro sana e arita kwe mar ng'ato owuon me jogo moluori. Koro apani sani onego bed ni gima koro wawuoye kendo watiye sana en ni at least ng'e ng'ama nitie bathi ng'e gimotimo koponi winjo wach moro amora ni en ng'ani nitie kaka ok en maber kata ng'ano ok en kuo kende kata mar giene nitie jomoko matimo njore e yo moro mopogore manyalo miyo keto arita mar joma oluorogi bedo gine at risk. Koro kaw jukumuno report case moro amora mowinjo ni ng'ani ok en ng'at moro ma wechege odhi kare e yo mar kaka oriwre gi ji mantiere kinde. Mana kamano nyakoromo ke jogo medo mana kwayo hawi makare ne jogo duto bende ni jogo mayudo hinyruok mondo giyud chang moro e yo mapiyo ahinya jogo manoyudo monj mano odiochieng' wanyoro gi odiochienge mokalo bende waketo alam makende odiochieng' makono ka wantiere kanyo warango gigo mapod timore e alworawa wadarango singo kod siasa mage mosebedo kanyo katimore to nyaka sani gik mage monego bed ni ichiwo. Gavana ma Siaya mano James Orengo osebedo kacha ka nigi weche mopogore kaachiel koda jogo mantiere counties awacho ni county en mano kore telo mag loch gwenge kama gintiere kar kacha ni nyaka sani yore mag telo titimo nade. Mae ote ma James Orengo nitiere godo ne sirkal mar Kenya Kwanza mano motelne koda William Ruto ni nyaka sani singo mane gichiwo singo mane gisingo ne oganda jo Kenya koro nyaka gichopa e tim kendo giketgi e tim kaka ne dwarore. Wanya winja ne kaka Orengo ne oloso motelo ne odiochieng' ma kawuono ma bende wada winja ne to waranga ne chal mar siasa ka wantiere to chomo kanye. You will be judged according to your promises. I know there was a lot of excitement when you were talking about your blueprint, your vision, which I'm seeing less and less being talked about. Our detractors, now that they have tasted power, are talking less and less about the promises they gave and talking more and more about how to wield power and survive in the reins of power by whatever means.
Kenya is watching, Kenya is listening, the whole world is watching and is listening, and we are not going to give up. Our duty is not to attain power, but make Kenya a fairer and a just society for the prosperity of all. Iwinjo kaka gavana ma Siaya wuoyo piny mangima rango nyaka sani singo mano chiwo to sani joling en dini joling jotelo mano yiera sani sirikal mar Kenya Kwanza koso tich gineno nyaka sani osechopo kanye mana wacho ni kata dwe achiel ere makoro wachomo ka gima wadhi tieko mano ka warango dwe manyien kanyo kochopo dwe achiel koro gitieko odhi chalo nade ka erango tarik 13 kane gichamo muma nyaka sani kaka orengo wuoyo kanyo gavana ma Siaya ochalo nade? Chal mar gima orengo wacho ng'ato nyalo kawo yor mopogore nikech ng'ato nyalo wacho ni ada wuoyo kaka ng'ama ntiere ja Kenya Kwanza atnya ja Kenya Kwanza ng'ato nyalo wacho ni sa thuolo mopo wasedonjo godo sirikal eka dwe achiel eka waromo koro apani wadwaro thuolo mang'eny mondo mi at least mondo mi gi otimre lakini ng'ama ntiere Azimio nyalo wacho ni wan odiochieng' ma ber waneno sa okinyi de beni seche kwanno ka osepang tije timore kendo wuoyo bedo gi matin sana lakini ka bedo neutral aparo ni sani adier mar wach sirikal jogo nosekawo sirikal mabende nitie jomoko ma waseneno ka bad sirikal joma nitiere sirikal mokadho nie nitie ka sirikal ok ti kod maber mamano wacho ni jogo kawo thuolo mar ni koro gidwaro timo marach ne joma ne otimonegi marach chien awach ni in quotes kineno sani ikruok mar sirikal ok nen moro maber sani nwageno ni en gin joma nosebedo piny opango tijegi gidwa kaka gidaro wuoth kadhi mbele kineno ka sani jatend piny mar Kenya nowacho maber ni en wach mar opposition ok odwar kendo tich moro mamodhi miyo gionge mapani Kenya kae kineno kada ka nowin nwa Kenya nopogore gi diere mamano achiel kuom gima nyalo kono jatend piny mar Kenya ni sani en sama koro embrace kwe iketo kwe kindi gi jogo mane un gode e piem siasa noserumo koro sani en sama kwe tiyo ne jo Kenya obed piny odhi opang tich mare koluwore kod joma ne odwaro ni mondo at least obed e cabinet mare kech kineno sani ada kata wach mar arita kwe motimore nyoro ada nuwe wach moro ji mano lalo ngimagi sani koro ema sama koro ng'ato bed piny kik wang'i ni ng'ani en ng'ama ne jakora koro miye tich odhi kaka jomoko manyalo tiyo jomoko mangi machalo ka week matieng gini ka kipioni miyo tich at least ino ka gimoro nya timore mbele kacha to mogik gimoro ngo wacho piny pod chon ndio lakini nuwa para ni at least ani nitie gimoko mano sebed ka chako chalni sebed ka de bere gise chako manyewa mbolea ni koro ero ni oko podi lakini no kara Cleophas an kipatana ni ka beto sani wami jatend piny mar Kenya thuolo ndalo mano wacho mar prochiwo go unwacho 100 days at least mi wecho de yo matimba lakini an kara ka ng'iyo kaka sani weche de okane ka dhi kod maber nikech mokuongo waneno ka ngima meda idho sani omedo nengo mar stima okane ka nengo mar mogo dok piny okane ka nengo mar mafuta ok dok piny ya kara sani gimedo bende tax nitie tax moko mag semedo koro mano ng'isi then kaka begi wuoyo gin joma masiku mani ani lemur ne piny marach gine der mar ne Kenya no ok owe maber mabende sirikal mokadho no wacho ni ok en kamano koro sani en gima sana jogo no bedo piny gitiyo wamigi thuolo an gima wacho ni within 100 days man giwacho ka koponi gi ok otimore to mane eka wadhi wacho ni ani ok otimore kaka ne giwacho lakini by now obeda bera piny opango ode omiwa jogo mariek manyalo kelo Kenya ni dhi yo moro mopogore kuom kod kama ne nitiere chon kweth mag jogo manok e piny owacho ni kanya bedo nitie piny owacho gi kweth mag jogo manok kanyo majority ema koro nitiere kar kacha kata kirango e od bura nitie jogo manok gi jogo mathoth jogo manok nyaka sani ting' ma gintiere go mapek nyalo bedo mane e rango ni piny owacho otimo tich makare kaachiel kod migepe mamoko ma bende pod nitie Kenya ng'ere ni are chon ga thoth ne ng'ama bedo gi kweth mar duol e iluwo ni opposition mane jogo matine gine bura mar Kenya en ng'ama ohero telo sana en Raila Amolo Odinga to kino ka Raila Amolo Odinga aparo ni sani okawo step maber an kipacha no okawo step maber ok en ng'ama odonjo siasa sana on ng'ama olingo kichore ga kijam tie maybe kwande moko mogoe mondo mi at least kopone dhi kare ko nyalo dhi mbele kucho to kapar ka opposition ose stamp foot mare kaka dwarre mondo mi at least giket government on toes en ng'ato wuogi koni bolo wach koni koko koso winjruok
okana ka jogo gise timo gimaro madware mondo mi at least giket government obede on toes. Koro maybe anyalo par niya ginyalo temo wach ni gimiyo sirkal thuolo mondo mi at least ndalo ma gikwaka ni gik mana gidhi timo ka at least ema koro bang'e no ema koro ginyalo chako wuoyo ni yani nwacho kama bang' ndalo gidak mana kutimo gimoro. But for sani ok apar ka en gima dwar ok gisebedo ka gitimo kaka ne ng'ato nyalo par ni at least opposition ono be ni at kamae namba mag gin godo cha ng'eny Cleophas bunge ne gin joma ng'eny dho nitie joma modhi okawo at least ng'ini sirkal ji dhi kuma telo ntiere. Koro ok osebedo ka gitimo ka ne ji paro lakini namba gin godo maginyalo keto government at least otine jopiny kaka dwarore. Wane kama gintiere kendo ting' magintiere marango ni piny owacho timo tich moro e yo makare kapod warito kanyo ni gidhi time e yo machalo nadi ikete mana kanyo kromo gi joma ntiere kako weche mathoth mabende nitiere. Koro nyaka sani governors ma Thurka wasinjo kata governor ma Siaya wuoyo gin gik mage maluoro governor mibadhi nyalo bedo gino mawuok e sirkal mokalo donjo e sirkal masani nyalo bedo ok en kata gima donjo en gino masiko nuore ok ya wacho ni wuok e sirkal moro donje moro kata kamane ni gimoro ma wacho ni nitie mane line kanyo kiwuok kanyo tidonjo kama chalo nade nyaka sani wacho ka gintiere kata kore manyo governors mamoko machilo mar mibadhi wacho kata ni mienogi chilo makamano kumieni to in gi thuolo machalo nade mar dhi nyime kaka bedo jatelo. Governor ma Turkana mano Jeremiah ka irange kacha gino mantiere makoro make en obokege mag sikul koro onge iwacho ni kacha wacho ni ok gin mago mopuodhi mano ka wuok e mbalariany mwacho ni Kenya Methodist University iwacho ni meke kata degree ne gi diploma ne makata gin mana otas to onge gino manyiso ni wuok e mbalariany makamago kata motelo mano manyawinja ne kata ginyalo neno weche go duto mantiere kar kacha ni gin mage kendo gin mago mano ote mantiere kar kanyo Karamoge Jwang mano kaneno mano jatelo mar EACC ka wacho kanyo governors go duto maromo 47 iketo gi nyong'ong ni mondo bende orang ni gitiyo kod omenda jopiny e yo moro makare ka sani bende nitie moko magigeno ni dhi chopo kacha kendo nyalo bedo kacha ka imako gi wacho kanyo tieko nonro ewi buche mag mibadhi maromo 500 kod achiel mana gima ntiere kar kanyo nation ma en sirkal manyien telo chako tiyo manyien wakia ka gibiro kacha ka ginuoyo gi gigo dhi chalo nade mano kinyalo rango gi nitiere moko bende mantiere kar kanyo governors ochiko machon kod masani bende nitiere kanyo senators kachiel kod jood bura makoro sani timo nonro ewi kachiel kod jogoro moko bende mungirore makoro nyaka sani bende piny owacho mar Ruto osewacho kanyo ni onge thuolo magin go mar wuok oko kama gintiere kar kacha omenda bende nitiere kacha mathoth manya bedo kanyo ni girango ni osetigo e yo machalo nade omenda maromo bilion 22 mane okwal oseduoki agulu mag piny owacho mano en tich moro bende ma wacho ni gisetimo yo moro makare to magi duto ketgi ane e yo moro mayot ma oganda nyalo neno ni adieri en lweny motenore kod mibadhi ok en lweny motenore kod jatelo inyalo nena Cleophas Kenya inyalo wacho ni Kenya pogore nyadiriyo. Kenya winjo tek. Wan kaka gima chandowa kata ma yenyewa IP mar Kenya kasani Cleophas. Pogruok diriyo nitiende ang'o? Nitiere ka ng'ato nitiere sirkal. To nitie jomoko nyalo wacho ni wan koro wantie sirkal nyalo bedo ni wegi. Nikech in fact isapota jana mar sirkal. To nitie jomoko at least gin gibalo ne sirkal. Ma kama koro sirkal ore jogi mondo at least mondo migired joka. Koro ken winjo kedo mar corruption in fact wacho ni executive kata komar mamalo kucho ema determine bodies mine non tiyo Kenya kagi magi ok joma inyalo trust ni at least gin jogo ma tiyo independently kino kata one counties kata mibadhi mwa winjo counties mamoko nitie moko ma pod wang'eyo kendo maneno aching to poko muli kata matin to nitie moko at least ma jomoko matiyo to jomoko ma thothge joma ntiere sirkal ok dhirgi ahinya. Koro gima nyalo wacho gima dhi mbele sani EACC gin duol moro ma okane ka timo tich moro ka ng'ato nyalo par ni mondo jogo ti. Pes mang'eny malal e piny mar Kenya ka madi ng'e kata obed kata mana sirkal mamalo pesa lal pile kendo pile to kinno kata jogi effort magitimo jogi ka almost igni dabal ne koro ng'ato not to mibadhi vun 7 years ago sani ka pore iwacho ni kokore e kimanye bang'e ni manye no kidogo gibo unyo evidence olal mano ng'eni at least gimo timore iga abich mokadho chien mondo at least yud evidence dibe mayot bang'e ifa wang'isi idhi winyo ni jogie ni gino owito oko e yo mayot mana kamano. Koro
teko okomi jogi teko maber sana mondo at least apani maybe gima ginya temnegi omene gi resource then maybe yes you bed based in each and every county then but still nini dur mochungne maybe ngiyo kaka counties tiyo gi nini pesa mar gimo megi apani en gima onego bene at least gibedo in close look ma at least activities moro amora matimore county en gimoro madwarore kendo en gimoro ma at least kaponi jomoko dhi kawo gimoro kata maybe dhi kawo ng'iewo gimoro mar county at least en market price cha ok ni ng'ato over nini price then maybe kata tije gie inyalo neno ni ng'ato en governor to en gi kambi ne wuon ema omiyo tije gie en gimoro moro yore lakini odwa tich moro ma elaborate sana ma gik ma nini jogine wacho kamagi ok apar ka gidhi make that effort en gigi pod dhi mbele corruption pod dhi mbele gima lich magidhi timo magisetimo chien kacha onge okane koro en gima gidhi dong niya ni tich gin niya ni iluwo pesa molal to onego bed ni sani pacho bero niya ni pesa ok lal koro mano giweche ariyo mopogore sana mano ntiere mag ging'o rode ma omenda gi lalgo kaachiel koda manyo omenda ma oselal mibadhi nitie chieng' moro mabiro wacho ni piny Kenya kae mibadhi odok piny kose ni gimoro ma ineno mana ka siko dhi nyime to tego bad migawoni ma mochung' ne rango kaka weche mag mibadhi gi timore pacho kaachiel koda bithruok ma oganda mano mara EACC onego bed ni itime e yo machalo nade itego gi e yo machalo nade EACC tiyo maber Cleophas nitie kama koro maybe iluwo ni missing link wakoni ania kopo ni Kenya ntiere e hali machalo kama sani mibadhi ng'eny yo moro maber manya timo godo gini at least apani chike mang'iyo weche mar kaka maybe ji tiyo gi pesa kata maybe awach ni bodies gi ma fight jogi at least onego bed ni nitie teko moro mimiyogi ma at least ng'ato konego bed ni need to go to court mondo at least maybe court neni ng'ato is guilty mondo at least eka neni obedo ni prosecuted sani e kineno kata for example bad migawo mar EACC gin kata gine gi ywak ni gitemo ndi wan wach ni they are understaffed mabe asawacho kae gin jok matin lakini kineno counties wan godo almost 47 of course 47 then tig mamoko bed mapod ging'iyo parastatals bodies and all that koro mano miyo tich gibedo matek sana lakini mar ariyo bende sani gimono bed wang'iyo at least jogi bende bed gi powers moko ma they can decide within mondo at least ng'amo bedo okwalo kata mwandu moro e county obedo prosecuted directly okochuno nyaka orit ni kote amua maybe koro tim gimoro mondo mieka at least ang'owa gibed piny mondo migi los wachno kaka maybe nyatimore to mogik apar ni maybe sani en gimoro kopo ni ng'ato nitiere mibadhi moro momieno kata chilo moro yude e county obed migawo moro mane to jogo no bed ni ikonogi imiyogi iluongo ni exit door imiyogi thuolo mar yweyo kapod nondo timo to nondo kono bed ni kawo gima lach thuolo malach gimomiyo duogo e paro mar niya sani koro teko duto te kata mang'eny onego bed ni imiyo EACC ma ok onego kochuno ni nyaka gidhi kier ODPP DCI court mondo at least ng'ato eko bed charge ng'eni jogi eluwo kuonde mang'eny kendo gidil gi ji bende mang'eny koro kopo ni ng'ato gimoro achiel ng'ato dwani mondo luka odhi kama waneuru kaka wadil gi jogi ng'ato kopo ni oyud gi mibadhi moro kik miye thuolo en ng'ama ichungo direct to kendo kopo ni oyudi kata gimoro evidence moro amora matin ok ochuno nyaka ne gimoro mopen ni okwalo koro kawe eka kore luwo ndache kata ne miye ekimake mana pende nyalo serve as an example ne ji mang'eny manyalo bedo gi paro mar kwalo gimoro at least kudhi dok piny counties gigi duto matimore nitiere alwora kendo oganda osebedo kanyo gi weche mathoth mosebedo kanyo katimore mbano ka orango wechego mag mibadhi nyaka ramoge jwang'i bed mana kicha kacha wacho ni kineno gino machalo gi mibadhi ok ochalgo en mibadhi go mana report kanyo e duolo mochung' ne EACC nitie machiegni kodi kacha Huduma Center kacha kichopo inyalo bedo ka chulo weche makamago report moro amora matimore county bede opara manyime mar goyo oporo mokwongo ka gigo duto timore to piny Kenya nitiere kae bende mar mariti ka goyo opolo makamago iwacho ni oporogo kumoro amora ma gintiere en mar neno ni oganda odhi e yo makare weche gi mag mibadhi gik mage manyalo bedo kanyo ni warango gi mos ka wadhi kata kamano ponono nitiere mibadhi e wechego mag thieth e kaunti ma Siaya koso Oyo nitiere go mago ka wanyalo rango to magi bende warango konwa bende nation ni ka irango sane kaka sirkal ma county osechako tiyo ere kaka gibedo mano nitie wechego mag thieth mano ka gintiere e county ma Siaya koro sani bende nitie gino ma gavana bende osebedo kacha katimo otimo limbe mapoya e ute thieth mopogore opogore kae to orango kacha bende nitie yedhe mano ka nitiere kar kanyo bende wada mana winjo kaka James Orengo bende ne oloso mane weekend ka wacho ni weekend ka gik mathoth timore county ma Kisumu Siaya Homa Bay Migori gik mathoth timore to sani mokwongo wawinjane kaka ne oloso kotenore kod wechego mag
chiwo kata chwalo chenro mag thieth e kaunti ma Siaya. Kendo awacho ni Siaya pesa moket mar yath ok nyal kawe ng'iewogo gimoro mopogre, en pesa ma yath. Nikech nyocha ne gikawoga pesa, ka en pesa ma yath itimo kode tije moko winjore. Emomiyo an gima akwayo kuonde muntie beduru kaka askar mar sirikal ma Siaya. Nyoro yien manywa ng'iewo nyorogi moko waseyudo nyoko chopo komonego gichopo. To gichopo achopa ni to ng'ato golo dhi kodgi. Kaka sani adhi kamoro manyo gole moko kamanyo osetere yath. To okawo yath to dhigo to ng'ato itero osiptal to tho ni yath onge. Yani yath ma sirikal okelo ni konyo jopiny. Koro osiptande gi ringa te. Kawo yath onge tin ng'ama tiyo ni jopiny. Ting'e kamibro terie. Ka osiptal ma intiere yath onge to jatelo kanyo ibiro neno mana kama idhiye. Wach ma kamano kawenade kirange counties mopogore opogore, kaunti ma Siaya kakore morango sani. Cleophas nitie gimoro wieno wil kod ada mede i wach mar kedo gi giene gi mibadhi matimo counties enewa. Ineno counties magwa wakoni kaponi Kenya ka nitiere gimoro skandal ma otimore to ng'ama ji biro penjo number 1 idhi ng'e lwete en jatend piny mar Kenya. Jogi gin wagi ndiko gi Cleophas. Obed counties governors koponi okedo ng'ado CC ong'eyo chief of staff koponi maybe joma nitie on procurement joma gimiyo tije ging'e duto kata koponi ng'ato apply tich moro from oko en joma jogo ng'eyo. Koro governors at least epani na good step gi orengo ni governor ma Siaya mondo mi okaw gima chal kamano, at least waneno ke tich moro dhi timore. Anti kata mana Homabay ka county ni Cleophas and in fact mapi ni at least nitiere dongruok moko ma neno ka neno ayanga kini in fact ji ne par ni maybe tich onya timore ni siasa ng'oge ni lakini pani sani en sama ko josukwe mos ji oduoge tich. Koro pani sani gima onego bed watimo e yo moro makwe governors at least gibed on the forefront gin magi ketnwa at least koponi ng'ato nyalo bedo gi mbadhi moro kata maybe wach moro nyalo bedo ni ok otimore kaka ne gidwaro gikawo jukumu ni kendi gien owuon gitim follow up gini ginya bedo nini EACC mar nini counties weri gi mar nini sirikal they themselves they can be EACC ginyalo luwo gini magiluwo ndach maber sana to mane be mangiso governor madwaro at least moikore matiyone jopiny kuponi governor county mari kuotemenewa of course money fail ke joma timo ku ing'e gi tegi duto wan gima kwani jogi at least gitino maber gitim full up gimora mora county gima dongoro sani luo e kaluo gin counties gi sirikal gin parno gin noko dhi maber waongel koro mane gin wadudo kama ntiere koro wakwa governors otino maber mibadhi kik bedi wa miuru ji service kana wa singo nagi at least service no dhi maber counties wa kendo gima duonge sana en dongruok mara bende obed number 1 mbele kucha. Nation waringo ng'wech kendo koro darango wechego mag dongruok mag county tiyo kod omenda to iringo kod giyo machalo nade. Chenro mag thieth nobedo devolved gire mewacho no duogo nyaka loch gwenge kama gitiere county kacha gik mage manyalo bedo kacha ne timore gik mantiere sani iwacho ni oro makech medo mana nyuolo midhiero e gwenge ma opogore ino ka moko chamo nyaka ring ngamia ma ok opuodhi ring ngamia motho mantiere kar kacha kech noko bedo devolved kech to mako jite kata jogo mantiere national government jogi te kech bira kech sani nitie iwacho ni counties maromo kacha pradi moe wapar kata mochomo 20 duto nitiere kod ngaji mager ahinya gigi duto keno katimore e county ma Meru kuom ranyisi oganda machamo ring ngamia motho e yo ma ok oyangi maromo 119 osethiedhi kendo wuok e osiptal bago ji 100 ikwana 1 2 3 ichopo 100 pod ikala nyaka 19 ka moko kuom gi 7 pod medo yudo thieth mano ka gintiere Nyambene level 4 hospital kacha gigi matimore kech noko bedo devolved en ang'o matimore makoro kech ochopo nyaka piny koni to hotel mag county gi gitimo ang'o kata ang'o ma ginyalo timo manyien mondo kech makamagi gilos mwandu ji ochiem ji chiemo moro. Counties ka county nigi migawo moro amora madwarore mondo mi at least gimoro amora ma japiny dwaro piny malo kucho otimre makare obed thieth obed puro obed kata mana somo gimoro amora madwarore
obedo evolve kifar kineno gik mowe malo kucho gin gik ma at least oken gin into much touch gi jopiny sana en gik madwaro ahinya ka arita kwe gene ngeni mano kochuno sana mondo japiny arita kwe sirkal miyi godo koro gima dwarore sani Cleophas an effort ma onego bedi koro ng'ato kawo jukumu sani odong' ne sirkal ma piny malo kucho un gi teko moro amora mar chiwo gino ma ng'ato dwaro mondo mi at least county mar at least kwe bedie moro bedie chiemo bedie kineno kata migawo mar agriculture en gima pod rach ni pod nitie counties moko manyalo ok nyal kata kawo budget moro mathin to ket ne jomoko mok nyal kada mana loso puothegi ng'eny piny moko ma kata pur gi tinde bed matek kuomgi gikia loso puothgi gi pesa kata ma puro puodho tatamogi gin jogo mang'eny ma kuponi at least gipuro kama lach gin kama tin to ok budhgi sana kod chiemo koro sirkal apani sani onego bed ni koro ok onego bed ni gima duong' en mar ni pesa moro amata ka biro ni budget mar gene mar jotij kod dongruok en are gi mwalo kucho wamiru support joma timo pur to kada king'iyo wach mar thieth bende obed priority amor ni some counties at least governors will make some effort giwuotho per county ng'ato nyalo biro apoya to yudo ka at least be yath nitiere be gin moro timore yo kaka odwarore koro apani en lokruok moro madhi mbele going forward but more pod all depend mana kuomwa kata ng'ato ka en owuon in bende gimoro amora o depend in onego bed ni koponi maybe sirkal ok ti to penjri ni ang'owa ito bet timo kari en at least giri mitimono kawe kete nguvu ni duto kete rieko ni duto invest man yud pesa ni moro los puothi moro at least pidh godo joodi pidh godo jodala bende itimo wala maber kik wabed mana wan jomoko mobet piny ani sirkal koro ni sirkal bo timo gigo sirkal tiyo mana kaponi in bende itimo tich moro wuon gigo duto ma onego bed ni timo kendo aneno kata kapo nono ni nitiere ngaji kachiel kod aoro ma kamagi no ka koro gikelo anyuola mag Gabra kachiel kod Borana kendo koro giduogo kacha mondo gilos kwe kinde gi makoro weche bende bedo mana matek wadano rangi jogo makelo na tiro mag oganda gintiere gi wach mane kotenore koda ringre makoro osebed kacha kae kwanyo mago mantiere Yala waseno ka gisebedo kacha ka gibiro mathoth moko wacho ni hospital mantiere kacha Yala sub county osebedo kacha koting'o mana ringre jogo ma oyudo masira mag apaya wacho jogo ma piko goyo piny ohinyore ka gi kacha jogo moito ngimagi bende yo mar apaya bende gintiere kar kacha to mokwongo sani onyawinja ne gino mane giwacho mano odira makaya ka koro ka nwatieko twak timiwa mana pachni kaunti ma Siaya kirango gi duto mosebedo katimore ere kaka inyalo migi resruok mosiko wawinja ne kaka nigiloso. We have talked to the county criminal investigation officer who has been very, very often forthright and forthcoming with information and linked to what we found in Yala the other day and what we saw in the morgue the other day and the data he has given us, it actually ties up to what we got from the morgue. But still of concern to us is that from the March bodies, the bodies that were dumped in March, there has been no traction in investigating those cases. Issues of enforced disappearances and extrajudicial killings are very, very rife in our country. And it is sad that up to today, since the bodies were discovered, some of the bodies are still unidentified. That hampers investigations and actually slows down progress of everything. We have asked the county criminal investigation officer to reach out to his counterparts in Nairobi to ensure that this process comes to an end very, very soon in a timelessly manner, because there are definitely families out there who are still... Eyo duto mosebedo kanyo katimore nation pajnya bedo mane wacho nitie jogo ma inego ringre gi poko yangi ni jok mage iwuok e county mopogore opogore kana county machiegni kod Kisumu county machiegni kod Siaya kana gwenge go ma Kericho wacho ko man aora wuok e Kaluo osebedi ka imanyo ringre ma kamagi to poko yudgi inyalo wacho ng'ewi weche ma kamagi kotenore kod lal mag ringre ma kamagi kata ringre ma kamagi chopo kacha to poko yangi ni gin mag jok magi en gima oseng'ere ni kata ringre miyudo kuondego gin jogo moko ma nitie ma kuonde mabocho to kata be ma kuonde machiegni lakini ji ok ong'egi koro mano ng'isi ni yani ni gini ok en ni en gima timore counties kanyo maybe gigi timore kuonde moko nono to koro Yala ong'ere kaka en kama koro bede dumping lakini gima ng'eyo maber ni sirkal ka buo ni sirkal oneno ka gik mosebedo ka timore e river mar Yala kaka ji lal to en gima jukumu margi made be ni ka en body moro ma at least gin gi ranyisi moro mar ni gidwa ng'iso ni mondo at least gichuk gi kam to anende en gima ok nyal kawo gi kaka dwe achiel kende to gitimo kata mana maybe kite moro maber ma en gi deploy jomoko in a very secret way
koro jogi nyalo bedo kanyo ma at least ginyalo ng'iyo ni ang'o madhi mbele kae kata mana gotieno nikech jogi ineno ka ng'ato nyalo dam ng'ato odiochieng' koro gibedo mana mos to ineno mabe gima nya timore mudho kae inyalo kawo mana even a span of 2 to 3 weeks tiseyudo gimoro koro apani maybe mbekni osebedo kuom ranyisi mar timo tich madware mondo mi at least joma timo gigi oket into book but ang'e maber ni through body was nini sirikal no at least no enhance DCI ma ginyalo timo gimoro maber mondo mi at least gigi okam to wanende en gimoro ma sad ka wawito ji ngima jowa pile ka pile yo machal kamae marach ni to apani thuolo pontiere ginya timo gimoro at least gimed arita kwe obed kanyo gimed jogo matimo research kata nonro mar ng'eyo ni ang'o madhi mbele ka at least mondo mi at least gino come to an end. Wadhi ka watieko dakika odong' mana achiel kende to romo sa 2 mar okinyi chenro mar kaka wanene chiegni mana chako to koro ka watieko ang' miyo wach mari mogik tirbe kachiel koda weche mag ineno duol mochung' ne rango osara mag jotije sirkal mano SRC onego bed ni obedo koso oyo nikech kinde mantiere kia kodhi romo kacha sa 2 mar okinyi kapo nono wanyalo mana winjo jogo ma entiere kar kacha onya bedo ni samoro entiere kod ji mathoth maloso jogo duto mantiere kar kacha mana mapiyo ka warito chenro mar kaka waneno mondo mi ochaki gi wach mogik mar National Dongo wanya mana winjo kaka ni giloso kotenore kod duol ni mar SRC onego bedi koso nego gole osendiko maktaba no kaka dwarore mo winjore ma gamandiko wa onjore go mshahara mane kubeni je chulo gima rupurupu te to SRC boka to wacho ni maonge moko nyatimore koro mano miyo ji bedo gi sandruok to onego bene jatich matiyo kaka daktari matiyo gi hospital motiye kata county motiye obed gi winjruogno koro ewang'iyo moneno ni SRC ok luw katiba kata constitution kaka nenore ni mar constitution miyo gi mandate mar mana advice employers to give the mandate for gola veto powers in carrying out that particular function of advisory to the employers. It is overstretching and sidestepping that mandate that then comes to frustrate the right that these workers have been given in the Constitution. And so, as their representatives, iwinjo kaka jotelo gi wuoyo en mano mar SRC onego bed ni timo nade onego bed ni igole ikethe kiko bedi panya bedo mane kotenore gi mai Cleophas SRC onego bed ni bedo nitie jomoko machulo pesa moro ma is very hefty to gimo mag gitimo made chonge to nitie jomoko be michulo pesa moro matin to onego bed ni at least osara margi ng'iyo SRC timo a very big role mako poni ng'ato ne ni maybe ka ng'ato jomoko ong'ado sas gi ka nigi wuoni margi dok piny nitie ji mang'eny matiyo tije mang'eny moloyo kata meke ma MPs timo to jogi miyo pesa mathin owuoyo to kineno kata MPs gi magitimo Cleophas jogi no beni ng'ado osara margi idoko osara margi jogi bedo gitimo tich maduong' sana e piny mar Kenya kae gigo duto mantie kanyo kod mag jwang' agoniero kama nya National Dongo kod thuolo matoko do kinyi makone chenro mar piny kane warango chal mar piny Kenya ni nyakwara mag jwang' kamoro amora mantiere Atuli no wacho ni jotendwa nyaka riemb geche mabecho nyaka girwak lewni mabecho ka girwako suit nyaka girwak suit ma clean wacho ni suit moko pase yo makare ka gigo simbe nyaka gibed gi ata misibegi magi duto akanye e osara kachel kod omenda mabalang' makare kanya kama wenya kwara mga jwang' nyinga Cleophas Oluoch oriti masani chenro mabiro sa 2 oseromo kendo osekalo kanyo dakika 2 nyinga Cleophas Oluoch chenro mabiro VOJ ni kodwa ka makoro wantiere kanyo kod kaka wanene kik idhi mabor kendo kik ilok chenro ni